Ya koromogi sa achiel mar odhiambo intiere wang' sama yudo weche manyien e chenro mar ang'ichuelo magi e weche ma omiyo pek. We are going to stop all offering also private services that were offered before by consultants. Ng'anyo ma lakteche medo jimbore ka jolony mag thieth makonyo e kar thieth ma Kenyatta bende riwore kod ji e kinde ma piny owacho omako chung' ni dwachgi ok nyal lo aruya. These complaints are aimed at poking holes into our government's efforts towards implementation of the National Subsidy Fertilizer Program. Piny owacho chikore mabor kod wach mbolea mabandia mawachore ni osebed ka iuso ne jopur ma pacho ka. To wagombo ni komiwa chiro maber machalo kama wabede ke johala ma oko nyithindwa yud kuonde manyalo tiye. Piny owacho chako gedo mar chiro manyasani mar anene kaunti ma Migori e nengo mar shillings milion 55. Ya koromogiro kamano kumiyo Ramogi TV mondo mi wami weche manyien mago motimore pacho kaendi to kod pinje maoko odiochieng' ma kawuono tich ang'wen mokwongo mar dwe mar ang'wen. Parlayo matudo kenari 36000 yudo achiel kachiel e YouTube, X kaachiel kod Facebook page mar Ramogi TV. Wago kodi mbaka kendo nyisa nena ka intiere kanye to weche manyien mokelo ni iwache ang'o. Nyinga Ochieng Emmanuel, jalo kumaro en Wilson Ochuka. Bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni piny owacho koni ok obi chopo kare moko kuom dwaro mag lakteche e wi osachgi kod chenro mag jopuonjre interns. Jachiw wach lo piny owacho Isaac Mwaura ni loso e kaunti ma Nairobi. Ka kaunti ma Kisumu to jagoro mong'iyore migawo ma thieth Mary Mudhoni okoni ok ginyal chopo kare dwaro go mane ochaki higa ma 2017 gi odiochieng' achiel. Kaka Judith Omondi lero, riwruok mar lakteche ma KMPDU okoni ok gidog chien e dwaro magi. Kendo ng'anyo dhi nyime kaka wuono bende giyaro badgi mar golo oko lakteche masiro thieth e kuonde thieth maduong' mano ma Kenyatta. En ng'anyo ma pod nyalo kawo ndalo kaluwore gi weche mawuok e dho ji ma winjo bed ni loso kendo tieko ng'anyogi. Jawache lo piny owacho Isaac Mwaura odiochieng' ma kawuono kane loso e boma ma Nairobi okoni piny owacho ok bichulo lakteche mag interns kaka riwruok mar KMPDU dwaro sani kata e ndalo mabiro. Wanadai shilingi 206,000 kila mwezi, lakini tuwezi kujimudu kwa hilo jambo. Hata muda unaokuja hatuwezi, kwa sababu hizi ni $1,500 kila mwezi. Ni Wakenya wangapi ambao wanalipwa mshahara huo? Wach ma ose kod jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Davji Atela mabende ne loso e kar thieth maduong' ma Kenyatta makoni ngang' ok ginidog chien ne dwaro magisebedo ka gisundo piny owacho mondo tim. We said before and we are insisting that the issue of interns cannot be negotiated. We are saying the issues of CBA that we signed in 2017 cannot be negotiated. We said that the issue of comprehensive medical cover, these are things we can't discuss. The issues that we raised to the government, which were 19 and have now been reduced to 11 because they've been consolidated, including the issue of registrars who are slaving in different hospitals. These are things that you can't negotiate any further. Mwaura bende koni gi chichni nitie ji madhiro lakteche mabende mor ka ng'anyo dhi nyime mondo mi ute thieth mag ji giwegi maginie wegi oyud jotuo ma odhuro. When you've already said go collect your letters and then people are saying don't do so, basically then you're playing politics. Yeah, and maybe there are other forces behind them that just want to sabotage the whole process. Of course, people are going to lose out when SHIF works, when SHA works, and so therefore then, especially the private medical healthcare, and some of this involves these doctors. Let's say the truth, because they work in public and also have private clinics. That's the truth. They are there, so they are now diverting traffic to their private clinics. It helps them. The more the crisis persists, the better. E kar thieth ma Kenyatta kama ne lakteche gi orome giseyo weche mag Mwaurago kendo gikoni kata mana ute thieth mag ji giwegi kod lakteche matimo chenro mag chwalo paro e nengo mar jotuo consultants ok bidhi nyime. Kawuono gichungo ma Kenyatta National Hospital ka kiny gibiro chopo Eldoret kod ute thieth mamoko.
As of today, all the consultants will not be offering services just like doctors are out. And tomorrow we'll be in Moi University and MTRH to have the same rallying call. And what that means is that the training, the clinical trainings in the University of Nairobi has also been suspended completely, beginning today, until such a time that the government will listen to the issues that we raised in the strike notice. And we are going to escalate it such that we are going to stop offering also private services that were offered before by consultants. Jagoro maongirore migao mar thieth Mary Mudhoni, kata kamano bende oloso kakoni midhierogi ok ginyal tieko e odiochieng' achiel. Rome was never built in a day. We cannot just sit down in 5 minutes and complete all the issues that you have complained about from 2016. It would be wrong for me to take back money to Treasury simply because we are not agreeing on something. So I'm imploring on them. It would be important that they get their licenses after internship, and that is why the government has gone ahead to release a huge amount of 2.4 billion. Ng'anyo gi mag lakteche ni odiochieng' mar 22 mar clinical officers e ndalo mar 5 ka jothieth matiyo e kuonde pim mag ute thieth laboratories to ni odiochieng' mar 2 mar ng'anyo margi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod nitiere weche motenore kod thieth, jokanye migao mar thieth yango mar tiego nyamrero mondo obed kod lony manyasani mar konyo chwalo chenro mag thieth ne oganda e gwenge ma pacho kaka yorno mar siro kendo bero weche thieth. Kane giloso romo mane okelo kanyakla jokanye sekta mar thieth ma oke counties mopogore opogore e pacho ka, kotelne kod jagoro mogiyore migao no Mary Muriuki, giyango ni okang' ma kamagi kawo mar neno ni 100% mag oganda nyalo geng'o tuoche chon kapok onyorogi kokalo kuom nyamrerwa. Gigeto neno ni kwan oganda malimo kuonde yudo thieth e pacho ka obiro dok piny kaponi okang' makama mar siro nyamrerwa obiro chop kare. In the next 5 years, Wadwani Nyamreche becomes the key people in health. Gidhi kitimo preventive health, kinyisi gima gitimo, to then now our facilities chako reduce the number of people who get sick. Koro Nyamreche wabu timo training kodgi to professionalize the service, so that with the time kata stipend mawami yogi should actually increase with time, so that wabu gigi milongo ni performance based incentive. Wang'iyo ni wanyalo pango weche mag training nadi mondo nyamrerwa duto bed ni nigi puonj magidwaro kendo tools mabe gitiyogo kachiel kod tiyo kod sirikande mag county mondo hakikisha nti nyamrerwa odhi mbele. About 22 million Kenyans have come across a CHP, and we want to go to a total 100%, because this is basically to reduce the disease burden that we have in our households, to prevent, to ensure that we are reducing the queues in our hospitals and be able to treat some of the minor ailments, prevent some of the minor ailments back in our households. Therefore, this is a good program, and we are happy that we already started paying our CHPs. It's on a 50-50 basis with the county governments. Piny owacho koro chikore mabor kod wach mbolea mabandia mawachore ni osebedi kiuso ne jopur ma pacho ka. Kane oloso gi jofwambo jochiw wach lo piny owacho Isaac Mwaura wacho ni nitiere kit kwiri mitiyo godo medo ndhadhu e puodho mag GPC ma ema nyalo bedo ni okiki gi mbolea ma iuso ne jopur. To kaka Simfros Okinda lero, Mwaura wacho ni GPC pod ok en mar piny owacho, kendo NCPB uso kwiri no e lo kambi mar ji giwegi mar 51 Capital Limited. E thuolo mokwongo sirikal ogolo wach ayanga ewi wach mar mbolea mabandia ma jopur osebedo ka yuago kuom thuolo bora sani. Kane oloso gi jofwambo jachiw wach e lo sirikal Isaac Mwaura okwedo wach ni sirikal ema uso ne jopur mbolea mabandia kowacho ni mago weche mitiyo godo e thiro chenro mag piny owacho mar bero chenro mag pur e pacho ka. In the first few weeks, complaints of fake fertilizer being circulated in some parts of the country have dominated our conversations around the economy. These complaints are aimed at poking holes into our government's efforts towards implementation of the National Subsidy Fertilizer Program, NFSP, which is aimed at increasing agricultural production
and productivity. Moro dhi nyime lero ni nitiere kit yath ma itiyo godo e medo ndhadhu e lowo kapok puro chakore miluongo ni GPC. Owacho ni mane manyalo bedo ni ne okikore gi moko mabandia mous ne jopur. I also wish to clarify that the other types of fertilizer has been flagged out as fake is a GPC product sold commercially under agency arrangements outside the NCPB system as a soil conditioner and not fertilizer. GPC ni Mwaura wacho ni oken bath mbolea manego ne oyueyo ma sirikal osebedo ka uso ne jopur, kowacho ni mano en mwandu mar kambi mar jigiwegi mar 51 Capital Limited ma NCPB osebedo ka uso ne jopur e logi. The product is only being distributed through the board's depots by 51 Capital Limited and is not part of the GOK subsidized fertilizer. You can use a government facility like even Postal Corporation of Kenya to sell, to distribute courier services. But it is an agency like you contract, but it's not NCPB itself. So there's the same case here with Capital Kenya Limited, 51 Capital Kenya Limited. Gesani Moro lero ni duol marango rang'iny mag mwandu milose pacho ka mano KEBS oseyango ni nitiere weche moko mokikore e yath mar GPC ni ka nonro ewi yadhno pod dhi nyime. On the samples from the fake supplies have proved that supplies were not necessarily amongst those supplied under the subsidy program through the National Cereals and Produce. Penjo maduong' en ni to ting' mane ma sirikal ni godo mar geng'o achudhe mondo kik liwre chenro mag sirikal kendo ma jopur. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Ka uke weche motenore kod mbolea en luoro sani okwako jodak e gwenge mopogore opogore ma Mombasa bang' kweth jonjore mikoni ohingo 20 monjo kendo chadho nyadinwa ji 8 ma gin jodak e gweng' ma Mikindani e kar chung' od bura ma Jomvu. Ma timore mano odiochieng' achiel kende bang' kweth machielo ma jonjore monjo kendo hinyo marach mokalo miyo moro e gweng' ma Mshomoroni e Kisauni Mombasa. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jodak e gweng' ma Mikindani e od bura ma Jomvu Mombasa ne jochiwo kod buok bang' kweth jonjore mikoni hao 20 luorore e gweng'no e dier otieno ka monjo kendo kwalo jogo mane girado godo. Moko kuom jogo mane gigeto gin jogo marito gotieno. Jogi no monjwa saa 8 otieno kama watiye. Kagi monjwa ichako wacho ni wagol pesa, wagol wallet. Koro achiel ogovia go panga. Moro opado dieng'ea. Bang'e talwar piny. Gikawo wallet, gikawo pesa, gikawo simbario. Mwenye alikuwa anaongoza alikuwa na kisu. Akaja tu akinikimbilia tayari. Akanichoma kisu hapa kiuno hapo. Angalia akawa na intention yake alikuwa anataka kuchukua ile simu yangu nilikuwa nayo. Mimi nikajirusha nikaanguka mbele. Joriemb tuktuk mane kwethno romogodo bende ne okotony. Niambia tu nisimama hapo tu. Wako niongelesha jambo lingine. Mara mmoja akaingiza mkono mfukoni, akachukua 150 na simu. Mwingine naye akanivua viatu. Akaenda nazo. Hao wengine nao kanashambulia kwa mapanga kwa kichwa, bega na mkono. Mkono umekatwa sana, umekatwa side zote mbili. Security okuber. Gin sama gimoro timre eka kogoni gi simu. Podi ka time. Mane beni gini patrol jogi do makte. Moko kuom jodak ma Mikindani ne onyiso luoro kaluwore gi monj ma kamano ka koro gidwani obila wuog oko mar kedo gi kwethno kapok omedo kelo masira. Kawuono wanjo Mikindani ok wanindo gukwe, wanindo bedo kaluwore kod lweny moserakore chakre saa 6 otieno nyaka otieno saa 10. Ojero donjo ka gweche mag ojalo ka gitong'o dhano kon gi koni ma onge kwe. Jok mane giyudo kan moko ok gidil go maber ahinya. Vijende matindo tindo ma higni 12, 14, 17 nyaka 18. Maga joma chandowa e Mikindani kae. To kata otieno ma kawuono nitie mama mo repi piny mwalo kar kae ndigo to ok bor gi polis. Kora ken polis to timo tij ang'ono e Mikindani kae. Kata kamano, obila koni ne gindhiyo 5 kuomgi ka chenro mar manyo achije mamoko mitudo kod monj ma kamano to dhi nyime. Majambazi 5 wako ndani ya wako mikononi mwa polisi na maofisa wa uchunguzi wa jinai wanashughulikia. Ningependa kuonya
kwa sababu nasikia hilo genge lilikuwa kubwa, si wote wamekamatwa, wale wamebaki nje, na waonya kuwa wakati wao umefika mwisho. Ma timore manodiochieng' achiel kende bang' kweth jonjore monjo miyo moro e dukane mantiere Mshomoroni kuma ne gitweye gi tol kaeto gichadhe nyadinwoya gi beti kendo tiayo mach e dukane bang' kwelo. Ncha security ni sawa, to koro waneno ka tim moro matimore Kisauni cha koro donjo ka. An kaka jadako kamor nikech ok wanyal hinyore to wan gi polisi machiegni. Gino timore distance matin tinde 1 kilometer from police station. Chuno nyaka wamenyo tieno godiochieng'. Koro akwayo mana security mondo oti matek zaidi. Odiochieng' achiel kende bang' monj maket kod matimore e gwenge ma Kisauni, luoro bende koro kwako jodak mag Mikindani kaluwore kod monj manotimore otieno mane piny rugodo kawuono, ka jodak koro ywak ne piny owacho mondo mi okaw okang' mowinjore mar neno ni gikedo gi kweth jonjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko kuom lipot ma chal kamano. Wadhi nyime weche mag bedo makare apaya. Telo mochung' ne rito ngima oganda jo Kenya piny NTSA ochako chenro mar puonjo weg nyamburko mating'o jowuoth kaka inyalo duok piny masiche mag apaya e pacho ka. NTSA bende omakore kod obila gi moko kuom riwruoge mag saga mag nyamburko e neno ni joriembo yudo tiegruok e wi yore luwo chike mag apaya kaka okang' maduoko piny masiche apaya mosebedo kamedore e pacho kaendi. George Bati miyo waler. E chenro margi mar cholo puonj ne joriembo ka gimakore kod jokanyo mag riwruoge saga mag nyamburko Kasarani, telo mochung' ne rito ngima oganda e piny NTSA oyango ni giketo kenge mag neno ni oduok piny masiche mag apaya e pacho ka. This is an exercise that we are scaling up to go to other parts of the transport sector, not just only the matatus. We are working with the heavy commercial vehicles and also our school transport. You will be seeing an advertisement out for new regulatory framework for school transport operators. It will be in the papers on Tuesday, together with heavy commercial vehicle regulations that we are expediting. More importantly, we're working with the owners of the vehicle that before the vehicle departs, it is calculated at what point will the driver rest, and as you know, the long distance are supposed to have 2 drivers. Jatendo bila mag apeyni alwora ma Kasarani okoni gidhi medo jiwo apedha mar neno ni joriembo ma ok oluwore kod chike mag apaya odonjnegi kaluwore kod chike ma pacho ka. You are drunkard, you are driving, that is. Most of them, not even the PSV vehicles, even the small vehicles. But what we do, we take you to court with careless driving. Chenro ma kama itayo e kinde manonro yango medruok mar kwan masiche mag apaya chakre ne higa ni chakre kopim kod thuolo machal kamano higa mokalo. Ripod NTSA oyango ni nyaka ne higa ni chakre nyaka tarik 1 dwe mar Ang'wen, ji maromo 1,189 osewito ngimagi e masiche mag apaya kopim kod ji 1,129 e thuolo machal kamano higa mokalo. Ji 3,316 oseyudo hinyruok maricho e higa ni ka ji 2,693 to osetony kod hinyruok matindo. Ji duto ma oseyudore masiche mag apaya nyaka ne higa ni chakre gin 7,198 kopim kod 5,290 higa mokalo. Nonro no bende oyango ni jowuoth mag tielo ema thoro wito ngimagi e masiche mag apaya ka nyaka ne higa ni chakre jowuoth tielo maromo 436 osewito ngimagi kopim kod 374 higa mokalo. Joma oting'o nyamburko 255 ngimagi oselal e masiche mag apaya higa ni kopim kod 211 higa mokalo. Kaderepe ma osewito ngimagi e masiche mag apaya to dok piny kowuok 108 higa mokalo nyaka 98 higa ni. Kwan joriemb apiko ma osewito ngimagi e masiche mag apaya bende odok piny kowuok 311 higa mokalo nyaka 276 higa ni. Magi timore e kinde ma jawach e lo piny owacho Isaac Mwaura okoni piny owacho oseketo kenge mag neno ni masiche apaya oduok piny thurka. Road crash statistics from the National Transport and Safety Authority NTSA indicate that we have lost 1,189 lives as of 01 April 2024. As a government, we remain committed to safeguarding the lives and properties of each citizen, and we will work together with the road safety agencies at all levels to ensure that our roads are safe and that those found flouting traffic rules are apprehended as per the law. Ka kwan masiche mag apaya medo bedo achiel kuom weche ma osebedo ka nenore ahinya e ute mag fwambo nyaka ne higa ni chakre, piny owacho kod jokanyo mamoko koro medo keto kenge mag jiwo chike kendo neno ni joma tiyo kod apaya bende yudo ng'eyo kaka ginyalo rito ngimagi e apeyni ma thurka. George Bati, Ramogi TV. Moko kuom jodong luo bade maseo kone josiasa mondo were kod siasa mag ng'ano manyalo kawo kar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Ka giloso sea kotelne kod jakom margi jaduong' Richard Okoth gikoni siasa momondo duoko chien weche mag dongruok e kind oganda.
Gimero ni oganda othegre kod siasa manyalo pogo oganda Luo kaka joka ng'ato. Kaka jodongo waseparo kendo aneno nitie gik moko mwacho ni wakwayo jotendwa mondo owe. Wakwayo jotelo makaluo mondo owere kod wach moro mar political succession or succession in politics. Nikech sani gimiluongo ni ODM ni en party mar jo Kenya te. Raila mane wuon go mano chake kede mapod wang'eyo kaka jakom motelo ni gino te. Nyaka samwan tieni pod onge ng'at mosewacho ni ng'ane kawuono ni ka kom. Adwa nuoyo ni Raila wuon osebedo kowacho several ni kuma dhi onge. Apano mano da ng'ato ka ng'ato winjo wachno. Osewacho kata yudo komni ko Africa ukete Ethiopia ka to wan Ethiopia gin neighbors mawa to wacho ni ka en mana ndege seche ariyo to duogo ka apano ma odi wawinj kabisa. Mana ariyo wabed joma kano dhowa wawacho te wane kindo gendni mamoko bende koherowa wawachuru kwa hore oganda Luo kik walosa mwawache te nitie moko mikanoga. Koromo giro kamano kuom medo kete e Ramogi TV chendo mar ang'icho lodichi makono nitie jogo manena kuonde mopogore. An injinia Onono Jala winji maler awuoro piny owacho gi lakteche Daniel Kitauma Daniel 2:44 Jehova Nyasaye wacho ni obiro chungo sirkal mabiro tano e piny mangima to obiro ketho sikende duto to en biro locho e piny nyaka chieng'. Kamano injinia Onono kuom oteno mane ni kare sana kod Lawrence Milewa Stanley Naroso Ganyo nyaka njera rachu piny owacho manotis tinga oganyo kamano kuom kete e Ramogi TV ochiengo imore wuod Simon Kodi ma en nyar wang' Neno West mano Sara Singo mor kaka Ramogi TV kelo ne weche manyien gi elak seche gi wantiere kod joma bende achiel kachiel kuok e Facebook page mar Ramogi TV odhiambo masani kamano kuom kete e Ramogi TV kendo go kodwa mbaka no kagin ji mathoth madwani monda asoma na ji ariyo kende kama utingo kanyo Pastor Mondi otiche mar game onyinyorero kamano inena in kachiel kuom Saratino oyami Archbishop no kuom kete Ramogi TV nyakwara mga juanki kidi maburo aduogo kod mathoth. Skiza chapa ushinde Beatrice Kweu Otuya 50,000 ni zako. Ni zangu. Hizi pesa ukirudi nyumbani utazitumia kwa kufanya lipi? Hizi pesa nikirudi nyumbani nataka nilipie watoto fee. Exactly. Waende shuleni wasikae nyumbani. Watoto wasikae nyumbani. Na wakule, wakunywe chai, leko mkate, wakule kari pamoja na nyama. Hii pia hapa ni gift hapa yako mabeni. Nimeshukuru sana. Nilichagua Skiza Tune *4 87 *3 hash. Yes. Ndio nikapata hiyo pesa. Skiza chapa ushinde. Well Santos Glorious PD Sagon. Osebiro kinde malach nyakwa Ramogi FM nyeboma Romo peke ndo sepange in style Ngeso tarika uchildo marangweni kanye ndiko chakure sario malukinyi nyaka sao chiko mamidhiambo Waromo Ruma Grounds kama the King of Ohangla Emma Jaramo dhike to stage piny Gingolo mamoro bang moro nyaka giko Tokocho putie no Ramogi FM kurika mako rekoda Ramogi Ohangla Rumba Band Nyasi mapek mar safari ya muziki album launch mar the King of Ohangla Emma Jaramo nyaka che
jongolo kaka Prince Inda, Johnny Junior, Ferija Kadongo, Okoja Rapogi, Elvis Kadori, Kaka Talanta, Eli Toto, Diketo stage pin back to back. Regular only 1,000, VIP 2,000, no couple. You need Baba Gadara 5,000. So mondo yud license gieki nyaka ibed gi experience mar 3 years, but the government wants us to have them. Kendo iwinjo ka sani they are threatening to close companies. So it is not easy to get these documents, but odwaro ni nyaka ibed ng'ama wiye ringo matek kabisa. Ticha Beach, Sachiela Tideki Kapangwenga Beach Utieno, Kick by. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV duol mochung'ne kedo gi mibadhi. EACC ochwalo oboke mar kwedo ogwelo mar Joash Maangi kaka jambete mar Kenya e weche mag mibadhi. Oboke mane ochwal ne komiti mar mochung'ne weche mag pinje maoko madhi nyime kod gokogno jochung' mabedo jambete. EACC wacho ni Maangi ne ochut dhoge bor e kinde chenro mar gero udi mag bad migawo mar NHC e kar dak Malang'ata e kinde mane director mar bad migawo mar NHC. Maangi erokamano ramo ni en oler kaka pamba. Chris Owino Nigler. E odiochieng' mokwongo mar goyo kogno jochung' mag bedo jombetre, utego mar duol mochung'ne kedo gi mibadhi omako Joash Maangi mageno bedo jambete mar Kenya e piny Uganda. I, Joash Arthur Maangi Longera, do swear that the information. Jakom komiti mar od bura mochung'ne weche mag pinje maoko Nelson Koech opedho oboke ma EACC ne ochwalo ne karan mar od bura mawiro chilo Joash Maangi e kinde mane otelo ne bad migawo mochung'ne udi National Housing Corporation. Arthur Maangi and other persons was made in a matter relating to National Housing Project to the Director of Public Prosecution. However, the DPP returned the file to EACC for further investigations, which is ongoing. Maangi mabende en jalup gavana machon mar kaunti ma Kisii wachore ne ochut dhoge bor e kinde gero udi mag NHC e kar dak Malang'ata e higa mar 2010. Wach maduol mar EACC pod dhi nyime kod nono. Article 2A provides that the guiding principle of leadership and integrity includes selection on the basis of personal integrity. The integrity of the nominees at the time of this vetting process has not been challenged by any court of law. It is for that reason and because of precedents that I will then allow you to proceed, but later when this team retreats to consider your suitability, this matter will come up to discussion and it will be upon the members of this committee and subsequently Parliament to see if in that evaluation you are fit to hold this office. Jaod bura makamukunji Yusuf Hassan ohum nono ewi gimomio Joash Maangi rikni manyo kom mar jambetre e kinde mong'wengo mar mibadhi to pod oumo nyinge. Would it not be better for you and for your country to stand aside and concentrate on defending yourself and clearing your good name before taking up a High Commissioner position under the current circumstances? Joash Maangi kata kamano otwo dhoge ni nyinge ler kapamba ka omedo wacho ne otayo tije kalore kod chik. I believe if anybody, including EACC,
was not satisfied with the outcome of this litigation process, the right procedures for them is to appeal. The avenue that is there is to appeal to the Supreme Court. And therefore, Chairman, with the due respect, I am 100% sure that I'm innocent. Komitino motelne kod jaod bura mabel Gut Nelson Koech bende ogoyo kogno Catherine Kirumba mageno dhi e piny Ingereza kod jaod bura machon mar county ma West Pokot Lilian Tomitom mageno dhi e piny Zambia. Jochung' mamoko mabende ochopo e nyim kweth mar Nelson Koech ne gin Caroline Kamende mageno dhi e piny Canada kod Lieutenant General machon Jonah Mwangi. Malingling yango ni EACC ondiko ne od bura ni ma ok tin ne ji adek manyocha ochwal nyingegi e lemo mag jombetre nitie mibadhi mamieno. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino dhi Homa Bay kama gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osidhayanga chenro mar bero kuonde dak mongore maidore county no kaka yor bero ngima jopiny ma odak kuondego. Chenro mosir e yor omenda gi bengi mar piny mangima the World Bank, piny owacho mamalo kod riwruok pinje jowagunda European Union idhi time kuonde dak ma chalo Shauri Yako, Makongeni, Sofia e boma Homa Bay, 1000 Street e boma Oyugis, Rusinga Old Town kod boma ma Nyandhiwa. Katend Homa Bay oyango ni chenrono dhi ndiko rowere ma kwan-gi oingo 4,000 mabiro bedo ka tiyo kuonde dako. Gavana Wanga ne loso kinde mane ochako chenro e chiro ma Soko Mjinga e boma ma Homa Bay. Kamiso dwe oromo giko dwe tije chakore ka mar the loso chiro, loso drainage, loso ndara. Ber koso rach? Very pleased that we are part of several segments of the KISEP program, including the land tenure regularization that has been completed in Dhiwa and the Kindu Kijijini, which is going to ensure that residents of informal settlements have their land tenure regularized and they are issued with titles. And that has been completed and is with the Assembly for their approval. And for that, we are very thankful. And then there is a component of works, which has already, the large works which have already been awarded and will begin in the next month or so. And that is going to change the landscape of Homa Bay, because we have 6 informal settlements participating, from Oyugis, 1000 Street, here in Homa Bay, Makongeni, Shauri Yako, Sofia, Rusinga Old Town, and Nyandhiwa. Wach mabene biro timo giko dirani en jangolo marahuma mar Wangla Emma Jalamo nyoba go nyasi mar ikruok ne odiochieng' maduong' mobiro gole kanyakla mar thumbe manyien kata alba mar safari ya muziki ma dhi bagi tarik 6 mar dweni. Chenrono ma itimo kale sirgiri nyakalondo mar Ramogi TV, shabiki.com kod jokanyo mamoko otiseni Ramogi ni e boma gi Emma Jalamo. Romono manyobagi magawa moro od romo ma KICC oyawo ji kidienje mopogore opogore moriwo jotelo mag siasa, ji kod kembe mag ohala, jongolo, jolendo mag Ramogi FM kod Ramogi TV e kind mamoko. Nyasi maduong' ma en chieng' ngeso tarik 6 dweni dhi chakore gi e pap ma Huruma Ground saa 2 okinyi kama Ramogi FM ka nyakla kod Emma Jalamo biro moro kendo lalore gi jopiny ka ng'iend nyasi dhi bede seche mag otieno paw dag ohala mag Greenspan man ni Donholm, bor Nairobi. Kawere gi miel wadhi weche mag ohala. Jatend migawo mochung' ne weche tudruok manyasani
Eliud Owalo oyawo kar timo weche lony mano ma nyasani miluongo ni Jitume Digital Hub ki Nairobi Technical Training Institute. Jatend migawo nowacho ni gitiyo gi lony manyasani e loso yore mag tich ne rowere pachoka kod pinje maoko, kendo piny owacho temo mondo ket yore mag tudruok kuonde duto mantiere kod stima. Owalo medo ni migawo biro nono kaka jopuonjre tiyo kod kompyuta manochiw e skunde, kendo moko ibiro med kapo ni thuolo yudore. Mimi nikiingia nilikuwa nataka nikuje ili nihudumie pia the youth of this country, and as a young man you can see the aspirations of the youth are deeply entrenched in my manifesto. So siku ya leo tuko na furaha sana bwana CS kwa kutukumbuka kama Nairobi TTI kuja hapa to empower this youth, bringing them to the digital space kwa sababu this is the future of the world, na tuweze endelea mbele kama hatuna wa youth wetu in the digital space. So we are very honored for what you've done to us. Muko tayari kufanya kazi kutumia kompyuta ama mutashindwa? Kufinya tu kompyuta hivi na dola inatoka, mutashindwa? Mutashindwa. Kwa hivyo mfanye bidii, ajira ndio hii. Rais alisema kwamba atapanga ajira ya vijana, kazi ndio hii sasa kwa kompyuta hapa. Msishindwe, mnafinya tu kompyuta na mnapata hiyo madola. Sawa sawa? Haya, dhi nyime gi dio kompyuta. Haya to omenda huo. Piny owacho chako gedo ma chiro manyasani kod omenda maromo shillings $1,055 e boma mar Anene sub county ma Awendo. Gedo ma chiro nigi ni dhi ting'o malo ohala e boma no ma chendo mag ohala osebedo ka thembo. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler ewi wachno. Kuom higni malo pad boma mar Anene e sub kondo ma Awendo osebedo kod sura achiel, sura mok nyal kata ywayo jokit mwandu. En boma mabendo osebedo ka onge kod kata kuonde mag timo ohala malong'o, ka weche mag arita kwe bendo osebedo kok ber. Kata kamano geno koro duone jodak kaachiel kod johala e boma ne mar Anene kaluwore kod gedo ma chiro manyasani ma igero ka osir kod piny owacho mamalo, jobon ma Awendo Walter Owino kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Kaka unyalo neno, Anene wasebede gi tabu ahinya jo ohala nikech gisebet ka gigo ohala kuonde ma koth nitie kuma timo chuodho, to sani administration mar governor ema wamakore maber ma wagomba ka gi jo State Department mar Housing mokelo nwa chiro ni ka. Capacity of this market is a total of 200 in a normal working day. However, on the market days it can accommodate up to 700 traders, provide a space for ICT that young people can tap onto. Chiro ni magedo ne dhi kawo omenda maromo $55 magedo ne ochaka engo odiochieng' ma kawuono. Igeno ne dhi loko historia kaachiel kod sura mar boma ni ma Awendo. Business joluoro yawo Anene kaluwore ni garita kwe onge. To wagombo ni komiwa chiro maber machalo kama, wabede ke johala ma oko, nyithindwa yud kuonde manyalo tiye, ane olokre, nyingi olokre. Nikech ka chichwa ni oger, ten chiro ma modern, obro dwaro mondo bed garita mar ber, mok ni samatino tur duka. Wadone nyaka udi molil kagi ogol oko, mondo Anene obed maber. Anene en achiel kuonde ma devolution mosebiro mosekawo higa 11 pok oneno lokruok. Ma eka gichako neno lokruok ma nikare, kendo Anene ka wabiro medo kelo pi maler. Nitie project mar pi Anene ka. Gavana ma Migori Chilo Yako kaachiel kod jobon ma Awendo Walter Owino mane wuoyo kinde nyasi ma chaka yanga gedo ma chironi ne wane chironi dhi kelo nweng'o ne oganda mathoth. Ang'eyo ni chironi biro tego ohala madhi timore iye ka, nikech joma biro go ohala ka koro ok bigo ka nigi wasiwasi. Gibiro go ohala e lwasi maber ma koth ok gogi mok ginyone chuodho. Buono wan wachiwo lo to gin gibiro gero chiro maduong' mabiro loko ngima jo Anene ka. Anene ka en kama ji ni gi teko gi lony mar pidho gik mang'eny, to kuonde ma giuse gigo kata ma gigoe ohala ok ni kare kaka uneno ni. E seche bende koro igeno ne chiro ni manyasa ne dhi kelo lokruok e boma ni mar Anene. Ywak nitiere ni rochruok mag arita kwe bende osebedo ka koro thiro wechego mag ohala e boma ni mar Anene. Anene waka wasebedo kod weche mag arita osebedo marach. Gimomiyo arita osebedo marach, polise ten ka. Anene duong' to polise 5 ok nyal bedo Anene, ni dwa rito Anene, gidwa patrol. Post no sekelnwa ka
kendo wadwaro polise malongo manyalo patrol manyalo ng'iyo ng'ato ka ng'ato ni ang'o mo ohala en mobedo ka otimo ohala mani. Wawuon jowa kata chiwo honyo ne jowa mong'ere gi jogi ni onyisgi ni ok wabi ling ka jowa inego ei town ka. Wabiro tudore gi jo arita kwe. Gi an gi jogo duto jomaundu gi gin nyithiwa kata wedewa. Dik dhowa ka polis mondo omakgi. Inyalo mor ni kawuono ne gimonjo ng'ato. To ei kama chalo marwa mar maendeleo kata mar ohala kaka Ranen nying kanye moketho. Chakruok mar jumani achiel kuom johala ne onegi kojo bende nyaka sani koro poko yangi. E boma mar Ranen ka obila dhi nyime kod timo nonro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Dial *487*3# to get this song. Aya koro mgajwang wadhi e pap e kinde ni malig maduong' ma pacho ka donje e tielo ma 25 tok bede yweyo ma jumbe adek timbe mopogore opogore medo timo ikruok ma yudo points giko odirani. Bang' yudo thuolo ma donjo e quarter finals mag okombe mag FKF, kweth ma Kariobangi Sharks sani koro ikore mar laro points duto modong' e tuke mag lig ma pachoka. Sharks ma bende ntiere namba 12 e mesa mar lig ma pachoka gino bende koro ochomo wang'gi mar biro goyo piny timba dhula ma Tusker ma bende gin namba 2 e lig ma pachoka gie sani. Ni kuangalia tuliwachia wapi mechi ya mwisho ambayo tulicheza na Posta, tulikuwa na matokeo mema. So ni ligi tunahitaji pointi, tunahitaji kuwa na mahali ambapo tunasema labda kabla ligi ishe timu iko sawa na iko nambari ambayo itaistahimili kuwa kwa ligi pia msimu ujao. Korka kore, Captain mar Kariobangi Sharks Luke Kelvin wacho ni gibiro tiyo kod thuolo duto mantiere mane onigi leo tim mar Tusker toka ni giwuok amodhi e tielo mokwongo mar lig ma pachoka. Kuhusu game inafuata ya Tusker, si pande yetu ni must win. Kwa ajili pia tunang'ang'ania tutoke hapo chini. Again Tusker principles zetu ni kuweka ball chini tucheze. Captain mar Tusker Mike Kibwage wacho ni gesani gisewito thuolo mar yudo kombe achiel ma osebayogi. Kata kamano, giketo teko gi duto mar kedo kod tim mar Gor Mahia e lig ma pachoka ka bende gibiro kawo okang' moramora madwarore ka gikawo tuke duto mapek mondo mi giyud points 3 machoro gi machiegni kod Gor Mahia mage sani oyombogi gi points manok mar neno ni gin bende gilaro kombe no. So sahi coming back kwa ligi, sahi full focus ni ya ligi na inamaanisha sasa lazima tuanze na win mali tuliachia our last game against FC Leopards. So tunatekio moral boost kwa hii game next. Kopogore kotugo no biro tuge alap ma Kenyatta mantiere boma Machakos. Gor Mahia bende biro bedo ka rwako Kakamega Homeboys e alap no, ka bende Bandari biro bedo ka limo Ulinzi, bang'e Shabana biro kedo kod tim mar Posta Rangers. E weche mamoko en ni jaloch nyadiriyo ma marathon Eliud Kipchoge kod jaloch mar Olympics mokadhe ng'we kinda marathon Peres Jepchirchir ni kind jong'wech moale listi mokwongo mabiro ting'o bendera mar Kenya e piem mag Paris, France higani. Bridget Kosgei, Helen Obiri bende oyangi tim mar Wakeini ka gibiro chako timo rako ka kwethno bende oting'o Ruth Chepngetich, Rosemary Wanjiru kod Sharon Lokedi. Benson Kipruto, Timothy Kiblagat and Alexander Mutiso.
As for the women's team, we have Helen Obiri, Bridget Koskei, Ruth Chepngetich, Rosemary Wanjiru, Sharon Lokedi, and Paris Chepchirchir. So to the athletes, I want to tell them congratulations. You have a big task now ahead of you to make sure that our participation in Paris Olympic Games will be one of its own. We will be looking forward to see to it that Vincent Chembuha mawuok e kaunti ma Mombasa jaloch mashabiki ya Vieta. Chembuha oloyo shillings milion 1.4 tok tiyo kod shillings 100 kende. Chembuha mane yudo thuolo mar kawo omenda ne yor check oyango kaka ne otugo kendo bedo jaloch manyien ma tuk shabiki ya Vieta. Tuk mosemiyo jotuk mathoth mich kendo loch e mbui mar shabiki.com. Ilipofika 1 million nikaendelea ikafika 1.2. Ilipofika 1.2 nikasema sasa hii nifanyaje, nitoe ama nifanye? Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza nione itafika hapo, ndio nikaendelea, ndio ikafika 1.4. My husband let akaambia uchukui simu, mimi nimewin. Alafu background nikasikia my daughter scream, mama daddy amewin. Nikaambia nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Unajua mambo ya retirement yaeleweki sasa. Waweza shtuliwa kesho naambiwa ni 55. Ekwara mogiro kamano kumbere kode chakruok nyaka giko mar weche manyien e chenro mar ang'ichwelo mana mayudo thuolo makelno gi laksejeri kamano koromo saa 3 obokelni kendo weche manyien e chenro mar Oimore kaachiel kod gin kanye sigana ma tich ang'wen ka tich ang'wen saa 3 mar otieno. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka.